Ogai mar ODM Raila Odinga oyango yie mare kuom tend Edwin Sifuna kaka jagoro mar duond burano bang' wacho ni Sifuna ema nigi teko mar loso ewi ODM. Raila onyiso josiasa mosebedo kabayo Sifuna kod weche kuom weche manyocha wacho ewi midhiero ma ODM kalore gi winjruok mage kod jatend piny William Ruto ka wacho ni Sifuna ni thuolo mar golo pache. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ma en lal maduong' ne josiasa mag ODM manyocha osebedo kanyono Sifuna e chuodho kuom chayo Raila. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna sani koro nyalo bet mosekom mar sinatabu kendo luwo tiendene bang' ogai mar ODM Raila Odinga miye orengo mar loso elo ODM. E nyasi mar dhialo higni 20 nyaka ne chak duond bura mar ODM e kaunti ma Kakamega, Raila ma onge kiko wach oyango ni Edwin Sifuna e duond ODM kendo weyo josiasa mag ODM manyocha osebedo kaketo Edwin Sifuna e mach maliet gi rabuon maliet e dhogi. Siku mwingine alisema, I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Everybody got a right to speak their mind. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Moko kuom josiasa mag ODM osebedo kaketo Edwin Sifuna e lot maliet kuom wacho ni tudruok mar ODM kod sirikal ma jatend piny William Ruto tiro duond bura mar ODM. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Kuna viungo vya chama pale tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake, na mmoja anasema yake, nasema yake. Tukimaliza na hii, kuna Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna ni anaongea na waandishi wa habari. Ndio ni mauti ya chama. Baba alinichukua kama hakuna mtu ananijua nikiwa kijana mdogo miaka 35, akaniambia wewe unaweza kuwa katibu mkuu wa chama. Huu ni mwaka wangu wa 8. Heshima ambaye umenionyesha Mheshimiwa Raila Odinga, hakuna siku nitakukosea heshima. Haiwezekani. Weche makamago osemiyo Sifuna seyo mathoth kama kuom josiasa mag ODM wacho ni onyiso Raila Odinga achaya. Wach ma Raila Odinga othegore kodo mabor ka olero ni Edwin Sifuna nigi ratiro mar golo pache. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. E twak mare kod wang' jowi mar Citizen jumani, Sifuna ne oumo yie piny ni piny owacho mar William Ruto dhi ataro kod gigo maduond bura mar ODM osebedo ka kedonegi kaka miyo luor ratiro mag jopiny kuom chielo jopiny kod magina. Kata jagoro maduong' ma jotich Francis Atwoli ma bende osebedo ka ok modhore pi kod Edwin Sifuna kaachiel kod jood bura mawuok e imbo mar Kenya duto oyie kod adhula mar Edwin Sifuna. Lakini mimi nikamwambia, mimi nimekupatia go ahead kama deputy party leader, enda uambie wa Kenya maneno. Kwa hivyo wale ambao wanasema wanalaumu Sifuna, hata mlaumu Osotsi. Wakati nilipita kura ya kuwa chairman, baba alipigia mimi simu, nikaenda kuona yeye kwa ofisi yake hapo Upper Hill. Na akaniambia ya kwamba the fact that tuko broad based government isifanye wewe kama chairman kutosema makosa ambayo serikali inafanya. Baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV, nikasema why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifu. Edwoko mare motegno, Sifuna ochung' ewi kokene Raila Odinga emane omielemo mar jagoro maduong' mar ODM. Ma en loch maduong' ne Edwin Sifuna mane nenore kama ndalo mage ka jagoro maduong' mar ODM ni akirikiki. Chris Owino, Ramogi TV.